Kamachalo ni moko kuom skunde mag sekondar madongo ma kuom higni mathoth osebedo ka odok e lum kendo humbgi lal e kaunti ma Migori. Sulwe margi chalo ka gima koro chako reny kaluwore kod duoko maber ma jopuonjre oyudo e penj maduong' mar 2025. Jafwambo marwa Migori George Juma nigi ler mathoth. Duoko mar penj maduong' mag skunde mag sekondar mar 2025 okelo buonjo ne moko kuom sikunde madongo machon. Humbgi ne oselal nikech duoko marach mag penj. Moko kuom sikundegi ma nyingegi ne oselal kata e pacho Uganda bang' dok e lum ma oting'o skund nyirino mar Migori Tidede, Moi Nyatike kod kata sikund yawuoyino mar St. Pius Uriri. Sani ka iwuotho inyalo winjo ka igoyo mbakane nikech duoko maber mar penj mar 2025. Target mar nyithindo ma last year ne en 7.5. Koro giyudo 8.1 ma mano is an improvement on target mean margi. Kundni ogika nikech change of administration, board of management mokel manyien. Ingeni kane warem, it was not even motivating us also. To kane improvement ochako bedo. Janyuolni japuonji mbe nano ka at least igen encourage ma puonjo nyathi every time. Sikund nyiri ma St. Mary Goretti Dede mande umbene oselal kuom ranyisi ne yudo min mar 9 e penj maduong' mar 2025. Ne wayudo ka Dede bet ni piny to ok nadala umo ng'ato nikech ne en piny, koro nakawe kama ne entiere to wachako mondo wati matek gi jopuonj mane wayudo. En duoko mokelo geno ne jopuonjre kaachiel kod jopuonj e skundni kaka ilero kod japuonj maduong' mar skund sekondari Margaret Okonjo mosebedo skundni kuom higni 6. 23 ne wan gi min mar 6.8, 2024 ne wadhi gi min mar 7.8. Koro wasebedo kwa improve kamano mang'eny ne ok ohero skul mar Dede. To kochakore 2023 ka koro results improve to waneno ka attitude mar ji paro ma ji nigo lokore. Caroline Ogola mosebedo japuonj e skundni ka ochakore e higa mag 2008. Wan jopuonj mane opuonjogi e sikundni duto ne oseringo ka wuok e skul kendo dhi kamachielo nikech duoko marach. Jomoko noseweya nadong' ka, but because of the passion I aspire that one day I must leave Dede a better place than I found it. Nasegombo nadar, but bang'e ka lokruok nosebedo administration to nan gi geno. Ogola wane higni mamoko machien mokalo mokuom jonyuol kaachiel kod ji ma odak alworano mar skul mar Dede ne osebiro penjo gimomiyo skulno ok tim maber. En gino mowacho ni kaka jopuonj yando osebedo ka miyogi paro mathoth ka bende koro wang' negi mor ka skul bende yando osedok piny lum. Koro nyaka sani sulwene koro chako rieny. 10 years ago could come at the gate and dance for us, so that one was also motivating factors. So we kept on wondering, what do we do to improve this our performance so that we avoid the shame. So then performance can dok piny, population ochako dok piny between 6-5 kaka neiga dhi. Performance obedo ka improve kaluwore gi teamwork ma jopuonj to gi strong guidance and counseling and also working together with the community. Sikund yawuoyi mar Moi Nyatike e sub-county no Nyatike e kado mar achiel mar 2025 yani nitiere mana kod kwan jopuonje maromo 10 kende ka sikul ne chalo mana gunda. Kata kamano bang' nyakalondo mar Moi kaachiel kod TV ne omiyo sikundni nayudo kony kowuok kuom moko kuom jotelo kendo kwan jopuonjre ne omedore higa mokalo nyaka jopuonjre maromo 250. Kanomiya barua nadhi Moi High School Nyatike. That word high school nang'eni skul moro maduong' kabisa. To kanabiro ka ayudo ka nabuok matin. Lakini ok nabuok no kanya tiyo, nabuok mana with the kind of environment. Moi Nyatike skunde ma Nyatike ka they are the best schools in our era mogolo ji mang'eny kabisa. Koro ne wawacho ni nyithindwa ma watero oke mwachako go ma at least nwa register nyithindwa manosobe school nwagolo gi weche mag mining moduogo gi Moi Nyatike na sponsor nyithindo 15 kaka MCA ma area nyithindo mane wuok area naka manwakawo nyithindo mano osabe school because of challenges mag school fee. Ka opogore kod medruok ma kwan jopuonje skuli ma Moi Nyatike mane osejwang' ne osegore piny e penj maduong' mag 2025 ne yudo jopuonje 2 mantie kod mean grade mar B- duoko ma okelo geno. 2025 KCSE
we got 3 students who are going to the university, 2 B- and 1 C+. No E was in our school. This year, Form 4s, Ginji 77. Igani na yudo min mara bere business studies na yombo to mano aneno pod tin na mabe no chwanya be adwani igani akete min mara paga chiel ma adaen shwani nyathi ka nyathi oyudo A plane or A- wach mag B adariembo oko koro akwayo joma chalo Tomo Dege Ochila yako ginge sikundu ni ogekiae giwe bono sikundu ni Tom Odege. He sponsored students last year. Kunde manye kwa na Nyatike constituency mokalo, Moi Nyatike is among them. And over the same, I want to appreciate the new principal. Dok piny mag sikunde madongo osetudi kod gik mathoth ma oting'o ywak e kind jokanyo mag board kaachiel kod jopuonje matiyo kod yedhe mamero ji kaachiel kod midhiero mamoko. P is our main problem. Makonya yudo ng'at moro ma nyalo konyowa either in tapping water from the river kata kunyonwa borehole ka to P bro konyowa nyithindo boga bede school throughout ma ok dhi oko. Mar ariyo is about electricity. No ng'ad stima waka, no ng'adi. Masani Moi Nyatike tiyo mana kod token michulo pile pile. It is very expensive, ok ber. Well wishers kanya biro skundwa ka okonywa restore stima. Bill man ka en gimoro 450 about chiel marwa ni opore. Nyithindo wuok sama gihero, gi sneak out sama gihero, okinyi godhiambo. George Juma, Ramogi TV, Migori.